Gin mana political brokers, achudhe mago mag siasa emosetelo kanyo mar dhi mar neno kaka ginyalo uso kweth ma kama. Nyamera Saron, adwa nyisi ni wajo siasa wan gi weche mang'eny kendo siasa wang'eny gi gima iluongo ni PR. Daher mar nyisi ni kata Wanyonyi miwacho ni nodhi register political party mar Linda Wananchi ni. Gini ibiro yudo ma emomiyo ineno ka jogewa machalo kaka Sifuna, Orengo and Babu nowuok ka defend ni gidhi. Samoro gin ema ne gitiyo gi ng'ani mondo gidwar gima iluongo ni PR mondo mi one ni gi sympathy ni kare gin jogi ok gidwa register party ni ng'ate ema dwa register mondo ne ni kaka Linda Ground e joma nigi paro mar dino kata mar dhi register gini. To gini en mana gimoro achiel mana kaka sani koro ineno ka gin bende giringo kendo giwacho ni gin migawo mar ODM gin bad ODM kendo gi jo ODM to kirango gi kata kuonde ma giringego iyudo ni lewni ma girwako gin lep ODM iwinjo gin rebel ei ODM ka koro magi gin mana PR gin mana jogi gin iwuondo mana ing'e ni raia gin joma iwuondo. To lewni dong bende neno kata mana ka jakom mar ODM bende nowacho ni jogo eko ma bende otenore koda Linda Wananchi ok gisebedo ka girwako rangi mano mar ODM. Koro adwa nyisi kawuono nyamera Saron kirango chik mar ODM wan gi rangi adek e ODM wan gi blue wan gi white wan gi orange magi rengni mag ODM o sisi ndio Sifuna kirange rangi ma Sifuna rwako ma black cha mano onge e chikwa mar ODM onge katiba wa mar ODM en rangi mane macha rangi mar rebel iwinjo jomosa rebel modhi e bungu mane gima nyiso e gima gicha nyiso koro gidwaro mana sympathy ni mar mondo giwuondre ni gi jo ODM omiyo gimineno timore kani ma mana PR mana kaka nyocha ka nyocha ineno ka jogi nyocha odhi obukore ni giwacho ni ogogi tear gas onge nyamera Saron waduto wasadhi e maandamano Nairobi ka waneno gima maandamano en sama notamwa ni ok wadonj e town mane government odagi ni ok wadonj e town to Raila mane tek mogik town notamwa nyono iwinja koro onge tear gas ma jogi nya kanyocha ineno jogi rally gi ma Kakamega ni e chuny ji kucho ni tear gas ni wiro wuok tear gas koba nyaka dobed ni ohinyo kata ng'ato kata de government ok dwar koro magi gin PR ma jogi temo timo mondo giyud sympathy vote mar raia. To kata kamano gin giwegi bende koro gisewuok oko ka bende giwacho ni gin ok gitenre kod jal ma bende nowuok oko mano mar dhi ndiko iwacho ni mar dhi ndiko Linda Wananchi ni kaka duond bura. To kata kamano we warito ne anena ni ORPP to biro bedo kaka okang' machal nade nikech bende wang'eyo ODM kanochako e higa mar 2005 wang'e ni un duto te uwuok e duond bura mano mar ODM Recho Kennedy Albert bende ka nitiere e kaunti ma Kisumu bende wuok e duond bura mano mar ODM. To nwang'e gima notimore e duond bura mar ODM ka e kinde ma bende nakoro odhi ndike kaka chama. Inyalo paro okang' ma bende nokaw koda okil Kamaloka mano mong'ere kaka Mugambi Manyara. En odhi kinde ma kamago referendum nochwo chieng' to duond bura mar ODM, ODM kana pok olokore duond bura bende ineno ka kwethno bende notegno. Nodhi o register bang'e nwang'e gima notimore. Kata kamano, Nyakorongo Jwang' yiene mar mondo mi arwak Albert Okong'o. Albert Okong'o bende en janon siasa entiere county mano ma Kisumu. Albert machiegni chenro ok wachako pok wadhi ahinya pok wakolo ni ng'wech. Machiegni okinyi ma kawuono waloso kotenore kod chal mar piny Kenya. Weche